ga Singapore and all that. Nitie gi fund makama. To bingeni sani makoro un kaka elimu bora ponono utemo mar mondo mi oket fund achiel manyalo konyo ji weche mag somo e pacho kae. Ponono mak bikelo gwenyruok kodu kod jod bura kata jotend wards kata women reps ka achiel kod kata governors kalure ni gin bende kod wuoke omenda makamago. Ponono nitiere kaka gin bende gisebedo ka giyuto. Ponono ng'omu temo timo mar mondo mi udhir chenro makama kiko gore Lwanda kalure ni en maslahi mag nyithinde mong'eyo. Gima temo koni, ng'eni kata benin MCA kawuono kinyo kibedo MCA. To kata nyithinde go bedi poka pesa mowacho ni ema chieng' ne konygi. Aseneno ji mang'eny mosebedo kiyiero. To kinyne makoro kata yiero ko yiere to ng'eny gi bendi ng'eni gionge yudo ka nitie moko maonge gi special skills. Ma chiegni ni ka ok oyiere no to koro kata kumo dhi goyo abal tame. Dipo ni pesa ni ema biro konyo kata na nyithinde go. Kata gunde mora mora. To gini bende okwakele e yor siasa moro. In fact, ibro yudo ka one the principles moa deal go ka wane elimu bora. Okoni siasa mana mar wacho gik moko aoyae gi eki waketo kando. Wakoni wang'iyo, wanono wach somo kaka idwa ni mondo mi onone. Nikech wadwa ni ka nyathi osetieko somo ni to en nyathi ma ongirore ma somo no okonye. Kata oko miye tich sano to yudo ka en gi ujuzi moro monyalo chako tiyogo. Kendo en gi innovative skills. Ma inyalo yudo ka somo gi yagigo ginyalo bedo piny ma gi create kata gi innovate gik moko manyalo kelonwa dongruok maber. Ng'i anena the innovator mar Facebook makoro yawa matindo nitiere tene. Mana nyithindo manitiere university kato gibedo Zuckerberg to gi osiepenego gibedo to gikoni wakadwa ni asika bire room ni kuro wago mbaka walosa ne gini makata ine room ni kuro to wanyalo wuoyo kama inano gi katindo go ema seche moko wuok bedo innovative ideas makato bedo an industrialization koro wa realize ni kara take off bedo maduong'. In other words kodwa ni kit somo mabedo e Kenya ka mokwongo wat solve gimiluongo ni the barriers mar fees gi. Wang'i rieko minyal gol gi godo barriers go oko. Kose gol gi koro wachako bedo gi rieko mwang'iyo gono ni to a small idea ma nyathini nigo. Ere kaka nyathini wanyalo protect kendo pesa moro bedo wuok go nikech this national education fund pani the component makone ni mar utafiti chandi and very very critical. Inyalo ng'iyo ni to incubation mar grand idea moro ma nyathini nigo ere kaka gini inyal ger madhi mbele nikech ibro yudo ka nitiere nyathi moro ma nyacha indie gweng' mabondo kiani Bacha Media House moro nodhi okapchae mane nyathi odhi okawo mo oketo o generate electricity kowuok e bugo mag cho to gi similar situations kiani in gi picha no ewi kan nanene. To iyudo ka nyathino osebedo katimo mano to onge support mosemiye mondo mi oger go gino obed maduong'. Nyeri kaendi nitiere nyathi moro kata a young person ma to koro luong ni nyathi kich ng'amosekalo 18 ok en nyathi. A young person ma en gima ne baro wiye en mane ni to engines man godo masika mako loso adilgoni ere kaka nyalo kete mondo mi ofu modwa loso godo ndege ma nineno ka otemo loso ndeke moro to kotemo nofuyo to gino nigi itilafu to instead mondo mi okonye tineno kidhi make ni nitiere chike mobre koro instead wadwa ni mondo mi Kenya odongi nyaka wayawne yawa matindo gi madongo nafasi mondo mi kopo ni en gi grand idea to idea neno wagero wamedo gero mondo mi okony. Nyaka sani wang'e ni nitiere jopuonjre mago mohew 1130 manyaka sani notimo penj mano mar KCPE mano higa mokalo higa mar 2023 tiwacho ni jopuonjre go ma derom 1130 nyaka sani koro pok odonjo e skunde mag sekondar ka bende iwacho ni thothgi iwacho ni omenda mag basari nok giyudo. Ng'a onego bed ni seyo ka nikech wang'e ni sirikal ma pacho kae to nitiere kod lek mano mar bedo kod 100% transition. Nyaka sani wang'e ni nitiere gwenge moko ma kwan jopuonjre no sedonjo moko nitiere ata malo 99 moko to podi nitiere gwenge moko ma ponono e mathoth jopuonjre ma pok odhi e skul gi wuoke.
ng'amonego bed ni seyo ahinya kutudore kod nyithindo gi koso dhi e skul nyaka sani. Wang'e ni jowetegi to dhi mbele kod somo, gin to pod gintiere dhoudi. Erokamano Joyce. Ipenjo maleo to tabu man go ni anakunga dok chien. Kikiwe ni okadwa. Thuolo maro ema neno karumo dong gi dakika matin. Okay, nikech gimomiyo adwa ni mondo mi adok chien, ng'eni adwa ni mondo mi akoni ni kik wang'e ni to en ng'a mabedo blamed. Wang'e ni nyathicha ni oko. Kich sani kata koro wa blame ng'a, nyathicha pod ni pod entie ot, pok odhi skul. Pok odhi sikul. Wang'e ni to ere kaka nyathini odhi sikul. Nikech adieri onego bed ni system mar sirikal duto obedo mobilized. Ma nyathi moro amora kama entiere. Ineno kido mane Profesa Magoha otemo timo cha. Ma kata en owuon ineno kuwuotho modhi nyaka kuonde ma ipani ok onyal dhiye mondo ng'e ni to nyithindo gi ni kanye. Kopo ni mentality no wan go ing'e ni kata in mibedo gi nyathi ot ibro buok. Nikech atwa inyal kawni. To omiyo nyithindo gi ema rieko mwanyalo ng'e ni gin kanye. Gina miere wagi. Kendo ibro yudo ka nitiere jomoko mosekawo gi kata ni otero ni koro gindiko tich kaka mag nyiri mag mate. Nitiere kata jomoko ma bende ni koro maendi ma koro romo mondo mi okendi. Gik matimore e kor gwenge wa gin gik mamono. Adieri onego bed ni sirikal gi agencies ma gin go duto te bedo ni gin wengegi oyawore maduong' kendo malach kendo ging'iyo ni nyaka wang'e ni nyithindwa gi eki duto nitiere skul. Nitiere tiegruok bende kiwango mag nyithindo moko ma bende ok owachi. Besides nyithindo 130,000 gi mage manyicho timo KCP. Ting'eni nitie nyithindwa moko ma gin kata na skul no nyicha gionge. Iluongo gi ni out of school children. Gin gionge. King'iyo UNESCO statistics nyanonro mwatimo e Kenya ka wan kod gi 2 million. E Afrika ka Nigeria man kod gi maduong' mang'eny mogik gin kod gi 15 million. Mago nyithindo ma ginonge skul moro ka tiegruok moro amora ma gintiere. Nyithindo go onego bed ni wang'iyo ni to gin kanye mondo mi warwak gi e. Ponono chenro mane monego bed ni tiyo godo mar manyo gi mondo nyathi moro amora kik dong' oko. Mokwongo sani nitiere county government to gi national government. Onego gitim synergy mondo mi gitim mobilization nyithindo gi owuogi. Nikech moro ka moro nigi infrastructure ne. King'iyo county government gin nyaka gi ward administrators mubiro nyaka piny kaendi. Kendo gin onego bed ni nitiere gima ne giloso miluongo ni village councils. Kata mano pok otegno ahinya to mago onego bed ni tiyo. To king'iyo the national government gin nyaka gi nyumba kumi nyaka piny kacha. Kia malo, kia office mar president michopo nyaka nyumba kumi piny. Mago onego bed ni nyumba kumi gi jotelo mantiere komiti mar nyumba kumi go dongo ng'e ni karwa miere 10 gi nyathi ng'ane pok odhi sikul. En gima ok onego bed ni wachako paro ni to ere kaka obro ng'e ni gin kanye. Kech infrastructure no nitie. En ani to bitiyo kode e yo maber. Tabu mwasebedo godo e Kenya ka ni osebedo kitiyo kodgi mana yore mag siasa kende mondo mi otim timbe moko maga. But kopo ni ok wanyal tiyo kodgi mondo kelnwa nyithindo gi e sikul mondo mi gisom, to gin infrastructure no nengo kare wang'i kaka wachak wa panel bite mondo mi olosre gima nyalo konyo kata dongruok mag oganda. To gi hapa nitie gima temo koni ni wan gi another idea concept ni to jonyuol wenyewe kama gintiere kuonde duto ma gintiere gi. Ere rieko ma sirikal bende timo godo an outreach program mondo mi okony gi ging'e ni ere ka responsibilities wa gin mage. Kech adieri ng'ama miyo kata ng'ama wuoro ibro yoro ka wuoro en ochiew wuok odhi menyo. Ibro yoro ka miyo bende samoro en gi nyithindo mang'eny obare ndasi en be nitie kaka odhi menyo. Koro ji wiyo wil gi nyithindo gi kaka mondo mi okonygi. Onego bed ni nikech the children belongs to the state. Sirikandwa niendi kopo ni nyathi kata inie ma ikaw ni nyathini no neglect kata itimo ne gik magalagala. Ikaw ni atua. Matini sirikal nitiere gi. The first responsibility mar sirikal and protecting the child kata creating an environment fit for the child. Adwa nasoma ne moko kuom ote ma joneno magwa chwalo no kawuono